nyakubura lerana dudo bama kanu makubura yendu nyolo nyako paro nyakubura lerana dudo mayo edo mana vero kwano rambanya nyakubura lerana dudo tutu adungi benu mama ni kalo zungu ni kalo gada bo berana dudo bamba adi benu mama ni kalo zungu ni kalo malai ko berana dudo goya mama na manyonya ko amanyonya ko bura berana dudo tutu uvalelanya ko na vero bera manyonya ko bura lerana dudo joji go nyolo lady no nyolo more rambanya ko bura lerana dudo baba joji go nyolo lady no nyolo more rambanya ko bura lerana dudo baba adongi bero mama ni kalo sungu ikalo malai ko berana mama gu abayo gendu mana manyo more rambanya nyakubura lerana dudoku wanda winje wanda na wiri nyako na vero nyakubura lerana mama alore pinyingi mana manyo era rambanya nyakubura lerana mama gu size wuda mina ne pinyo more Mario, Mario. Dula ya ne penja more, apenyonya. Adula kan. Samo bendo na mo ki samo bela, ki samo nyak kuburo bela na ma. Abayong gendo mana manyo more, na manyo nyak kuburo bela na du. Gari wamanyo more rambanya nyakubura lerana ma kawai wije abono budongo mana vero bore na vero nyak labo labo ami bero mama na veri zungu ka vero nyakubura lerana mama skola bendo wacho na vero nyako ka vero nyako lerana mama gu loi beno wacho na vero more na vero nyakubura lerana mama kada yure dundo na viri nyako na vero nyakubura lerana mama aru beno wacho na vero nyako na vero nyakubura lerana mama Beno Ramon, weep, no inyago que no le peño more na ver, yaimo, yaimo beno Ramon na veroña con na veroña cura de la dudo mama, Mombasa ya no dia na maño vera na maño nya cura de la abayo genya kona vero more kwaro nyakubura lerana dudo tutu abere no akale pini mondo neni ka vero nyakubura
Goya mama na wero nyako burandera na dundo no. Toda marenga kumuralera. Toda marenga kumuralera. Ikang Tonika nyakane wajobo kunya. December, it is a Mazamara and the Orona. We're Yakubura. Kano Makubura and Unyola Yako, Parana Kubura Lerana, Yobama. Smith Meloramona, Verona, Vero Filo. Abayonge do mana manyobore rambanya kuburandera na dudutu singo na miyo more la miyo nyakuburandera na dudutu abayonge nyakona owin of works mudole la mama na wero nyakona Lera na dubama. Fum you ayo? Oh you ayo? Benutangolo na vero nyako pura lera na dubama. Bero wakale pini mondo nini ka vero nyako pura lera na mama. Do mana vero nyako burandera na dubama. Beru mana vero nyako burandera na dubama. Ada veru mana vero nyako burandera na mama. Donga. Machiegni janeno mar chunyo na gi TV en wuok tich no ero maber kendo ahinya kendo ne wasesingo nu kanyo ni wadhi bet kanyo kod Simi Kenya. Uneno kosedonje studio ka kendo en Simi Kenya dier. Kosedonje studio iwacho chiko negi kanyo saa 10 aneno ka waleo mana matin lakini wantie. Kamano. Machiegni chunyo na gi TV. Ero kamano ahinya. Ang ni chakre gi fulo nyingi aneno ka ntere jokoko penja ni wan gi Simi Kenya dier koso ng'ato wan mopogore gi Simi Kenya. Yeah, mana kamano machiegni uru jowinjowa kendo ero kamano ahinya kuom kawo thuolo ni makende mar luonga mondo mewago mbaka. Utimo tich maber ahinya. To an iluonga ni Simeon Otieno kata Simi Kenya. Ajakara chuonyo Kanyaluo Kamuono Yombe ni Homa Bay County. Ero kamano nyawacho ni Simeon. Jadolo. Simeon kind Simeon gi Simi koro ni waye mane meru ni golo moko timelo waye. Pogruok en niya Simeon en ng'at ma kawaida. Ja Kenya. Mana ja Kenya ma chulo suru ma timo tijene. Simi en ohala ma Simeon goyo. Kech Simi ka ng'uwuok oko to Simeon nyalo chiemo. To Kenya
to koro is part of the business name. Mana kaka inya bedo gi Bonyo and Sons Advocate Kenya Limited. So it's just a name, but Kenya, Simi Kenya, you know, initially natioga gi Simi, but then there was a time when they perform Uganda. Koro ngama nondiko program, nondiko Simi, nondiko Simi from Kenya, or Simi then dash Kenya. Manyiso ni Simi from Kenya. But koro kanondiko program nondiko Simi Kenya. There was nothing between Simi and Kenya. So when the MC called it, when he called me on stage, he just said, let's welcome Simi Kenya. And from that, my fellow comedians and everyone just started calling. So it started in Uganda. Simi Kenya started in Uganda. Jo Kenya okono chako nyingi. Noko chake. Makoro jo Kenya maluonge mang'eny moingo jo Uganda. Kamano. Machiegni ahinya e wang' jowi mar Chuny Onagi TV odiochieng' ma kawuono wadwani watwagane matin e wechego eko mag talanta. Wechego eko wacho ni Simi Kenya kowuok oko eka Simeon Nyachiemo. Yes. Ere kaka jo Kenya moko be kowuok oko to jo Kenya ma bende nigi nyinge moko kowuok oko to jo nyinge gi moko nyalo chiemo. Ingeni for our case, ingeni Simi is just a business like any other. Mana kaka ng'ato nigi hardware ne moro, ng'ato riembo pikipiki ne moro, ng'ato nigi duka ne moro kamoro, ng'ato yawo and ma en ohala. Simi en ohala ma Simeon goyo. Matiende ni ande koponi in gi duka ni moro, sami dhi yawe tiri stoke obedo gi gik ma ji nyalo dwaro, eka ka bedo ka idog godhiambo to inyalo chiemo. Koro biro winjo kacha niya, ng'ato iyudo ka ng'ato iluongo ni Bonyo, lakini duka ne ondik ni Baba T Shop, kata Korucha ni kanye Seme. Kata Jaseme Original Shoes. Iwinjo. Koro Jaseme in owuon, anybody can be Jaseme, but ng'amo yawo ma ji ong'eyo en Bonyo. Koro sama iwuok idhi yawo Jaseme Original Shoes shop di kacha e kinyalo. Koro Jaseme cha macha chalo kaka koro en ohandi, kaka mbe Simi en ohandi Simeon. Koro anybody who has a name, who has a brand, or anybody mantiere gi anything that can feed them, the best way ni kujituma, then you give it your best. Erokamano ahinya Simeon. Penjo Sani Simi Kenya imanka. Ok Simeon. Erokamano ahinya Simi Kenya. Yes. Penjo madaher penji maduong' en ni Simi Kenya atimo ang'o maduong'? Simi is an entertainer. Entertainer en ng'ama miyo ji mor e yore mopogore opogore. Through comedy, I have a comedy show matimo, Chuny Onagi Show. So I'm an entertainer, I'm a media personality. I also do interviews, do documentaries and research. And of course, I am also a director of so many production house called SK Media. So manegi matimo sana. Erokamano ahinya. An ng'ama ondikore kende. Yore mang'eny. Ji matin mondika, but ji mang'eny ma make sure na chiemo magin ma fans maga. Erokamano ahinya. Koro wadachako gi Simi as an entertainer. Ere kaka wachni eri mar miyo ji nyiero nochakore, kata kaka ni ifwenyo ni Simi nyalo ndalogo ne in Simeon. Kaka ne Simeon nyamiyo ji nyiero. Now, funny enough, I've been Simi all my life. Because Simi dala, mana kinya bedo ni luongi no Odhiambo, lakini dala iluongi no This. Koro Simi ni it's a short form of Simeon. Winjo. Koro kan wadongo nitie wuonwa maduong', wuonwa manochaka niluongo ni Simeon Aol. Koro Simeon Aol ni chieng' manotho ema nonyuola, koro nomiya nyinge. Koro kanomiya nyinge to en be ndalo mane nitie niluongo ni Simi from the Simeon. Winjo. Koro kana adongo an all along an ga Simi. Koro ema omiyo kata kana chako art to natimra nade mane mana kawo. But koro Simi kane wane high school, asomo school moro iluongo ni Alliance of Homa Bay County. Kawacho na Alliance of Homa Bay County nyiso ni Homa Bay County en emipime ga Alliance e Kenya ka. You know kaka gima Alliance time Kenya cha en koro time Homa Bay County. Iluongo ni Orimo Boys, yeah. So when we went to Orimo Boys, nwajalando mpira, football commentation. So we were two, na wan gi bwana moro Nokwiri. So most of the time kana atimo partner, to it used to come out funny. Like gik moko milongo ma keja tugo no gore piny kia otimre nade nini. So those they used to come out funny. So we could hear people laughing, but
to us it was football commentation. Koro bang' mano drama festivals obiro, wachako timo now the comedy, our year mano the comedy, stand up comedy wachako donjo e drama festival. Koro wachako timo drama festival, apparently kwa dhie timo district, wadhie county, to me a suspension. So another guy proceeded with my partner and they went up to nationals. But the comedy now started there. Now when I finished Form 4, 1 week after Form 4 I joined radio, Gulf Radio, as a comedian co-host, the breakfast show, and a football analyst. 1 week after Form 4? After Form 4. You want to know how it happened? 1 week after Form 4. Yes, 1 week after Form 4. Now, this is what happened. In 1 week after Form 4 means November. But we used to do it KCSE in November, yeah? Koro, back in August, nabedo suspended. Suspension ni na bude sana, na chame mang'eny. Form 4 kanya bedo akao gi sana. Koro one of these, actually it was the last one. Suspension nika chame, omiago kodong 1 week to closing. It means ni 1 week after opening nyaka pod na bedo dala. Neno. Nikech suspension is always 2 weeks. Koro adhi abedo dala. Koro time mane an dala to nariemboga pikipiki. I used to be a motorist to a border. Koro nariembo pikipiki because at that time father no senindo. Koro nyakijituma pia kaka first born. Nitie gik moko mokenya chando go madhi. Neno. Koro nariembo pikipiki. Then I also loved it. Riembo pikipiki is so fun. So kane ariembo pikipiki to nadhi ating'o jalendo moro mar Gulf Radio. Oni Jeremiah Rondo. Kana tinge, it was on a Sunday. He used to have a reggae show on Sundays. The guy. Koro katinge, to wagombaka. Kare, sama, wana toga mpira cha gimbe gija biro ga. The school, gija British gini. At that time, negin Gulf. Gibiro manyo news, hapa na pale. Koro, Jeremiah katingo, to wagombaka. Temi bwana, in talent. What can you do? What do we do? Nikech podi di school. Wanyangyo kake nyalo tim. Then, adhi on radio, on air, I think my first, manopodi pokondeka, but I just went on air to do some interview, kaka kori hojiani. Then, ngato penja challenges mawa face kaka jo boda. So I went as a boda guy. Koro ngato penja challenges, then I explained there used to be a policeman called Sonko. So he was a corporal. Koro Sonko ni, nagomba kakako timorega gijie barabara. He was so dramatic. Lawi up to Katino Jomani Bugu, he will still be chasing you. So the story came out funny. Majucha kulungani corporal. Onea tu kapod watimu interview kama corporal because the guy was a corporal. So they thought it was a cooked story to look funny, but it was true. So my first name in art and radio was Corporal Simi Odoyombe Republic. So Jeremiah told me to write an application letter. Andiko application letter. Ade ginene. Anadog school. But before at the dog school, Oluongwa interview. Koro I extended my stay, my holiday. Then I do be the interview. Koro kabire interview. Na isa joka ne bwana anto katudu andika to poda somo. Koro ko udwa miya tijni. To udhi udita dia tiek penj. Chieng matiko penj to miya tich. Koro donga dog school, atimo penj. Kwa timo to the director told me, Mr. Njoga told me, he gave me his card. To nyisa ni now chieng miya school, call me. Namba no na service mama wa tandike lawa, tandike loka, tandike kamora mora takra maybe. Koro chieng ma work school, I called him. We left school on a Tuesday. Then I called him that Tuesday evening. To nyisa ni kinyu Wednesday at the school, at the studio. Then I went to studio Wednesday, Thursday, achaka doc for studio test. Friday, Omdeka officially, achako teach the following week on Monday. As a co-host, breakfast co-host, gi bwana moroni Jared Ojwang Okech. That's why I joined radio 1 week after high school. One week after high school, obogo ji mathoth ahinya. Yeah, but Koro, that is how I joined 1 week after high school. Nikech nitiere jomoko bende kaka niga dala kucho to ging'eni gik moko kaka media. Inya mana join kitimo media. Yes. To nitiere jomoko ma bende oluor.
Koro ing'e ni nitiere jok ma kosetieko form 5 miyudo ka ng'ato odhi okwalo pikipiki ng'ato ni ok onya timo gimoro to kare en gi gini ka to lingo mana ka koro ibe ni lando mpira to orondo odhi oneni kilando mpira tichaki ting'e gi pikipiki koro akiani ni miye lift koso ne no ne anane shugu e tich nanane tich but koro the moment mana fwenyo ni en Jeremiah nyise ni baba in donja wabiro romo mbele to dwadogwa romo mbele machamo be pesa ne mang'eny erokamano ahinya. Koro kane pod in e radio gin ber mage ma bende nineno kacha ka koro isetieko form 4 one week koro in be in e first born gin ber mage ma nineno kacha seche ma koro nitiyo Gulf? I think abedo radio Gulf for 6 months up to May 20 the following year. Koro kabedo kacha nyaka May the following year it took 6 months. But what radio gave me that I appreciate up to today was creativity. Radio dwaro gimino ni instant creativity because when you're a comedian on radio you have to be creative enough to even make people laugh and people happy. Ng'ato go simu ma en gima nokupango just a random caller, you have to create comedy out of that, you understand? Or a discussion pops in studio, you guys are on air, you have to make it funny from there. So it boosted my creativity and confidence because anya paro day one mana donje radio kane Jared Ojongo kecho yawa gicha ni console, I think I was really shaking because you don't know kata kaki wuoyo ni joma winjo ko kucho winjo ka ini wacho soprano ikia kata gin giwinjo kigo koko, so it boosted my confidence, it boosted my creativity, so it was an awesome experience. Koro bang'e ya e Gulf radio nidhi kure nikech wacho kacha nitiyo kacha 6 months. Yeah, tiyo kacha 6 months, then I came to Kisumu. Koro kabiro Kisumu to wadhi kendo there was a radio in Kisumu bende wachakwa dhi okabiluongo nyinge wachakwa dhi achaka bedo kanyo for 3 months. Remember biro dwe mara beach, I think I reported on 6th of May, then karomo dwe mara aboro kadhi ochiko. Now remember natimo form 4 last year, now I was to go to campus, I was to report. So when I was to report, now the manager called me and told me to choose between work and school. Definitely I had to go to school because I was so young. So I went to school, I joined the prestigious Maseno University, the only university along the equator in the entire world. Mantiere jogo ikuma Maseno University makoro neni to begi kia kumasimi Kenya no some. Yes. Erokori sinyi Center of Excellence. Of course. It's Center of Excellence. So I joined Maseno. Koro kana join Maseno to wachako art mag campus. I found the art groups. Koro wadonje, then now me I had transferred to City Campus because that same year near another radio station in Kisumu. Koro kaniya another radio station, it was a new station. So they wanted people around. So I was lucky to be one of the guys mano join the nwachake. Entiere mana machiegni ka. Koro kwa biro wabedo kanyo ero 2016, 17, 18. Then I think I left because I was going to another radio station. Mani yao kendo manyien. Makoro simi Kenya segabet mana kadhie miyao. Ok miyao ahinya nikech mana mokwongo gi mar ariyo nadhie kokiyao. But koro mar adek gi mar ang'wen adhie kiyao. Koro abede mar ang'wen no up to 2019 kadonjo 2020. Koro when COVID came, koro it blew. Now wuon radio kaka nodhi Kongo. Odio bedo pedeshe. Wuon radio wejo. No dhi chuth ma wan akia kata kuma radio. So people left and there mane kuma koro nwarome gi Charity Celestine, she was my co-host the breakfast show. Kata breakfast, then wachakwa romo gi Lynn Ramogi was there. Wan chakwa bedo gi wabedo gi nani Winnie nyaka puonja. We had so many people who are now doing other things elsewhere. So we worked there until now. It was time. People just decided to leave because there was no hope. Then people are also getting greener pastures. COVID was also there. Then now kama koro abiro achako gine. Nagisho. No, Nagisho, not Nagisho.
talk show with Simi Kenya. Yes. So koro kachako talk show because people were home. Everything was online. Jothum gocho online. Everybody was online. So I started the talk show to just interview people, get people's stories, because you know jinonge ji, but people don't know their stories. So I started interviewing people. But now, before adi radio mane yao manyien mokwongo cha, iluonge ni Sky FM. Before adi Sky FM, nentiere comedy show moro mane Jalango obiro host Kisumu kanilo ni Luo Comedy Night. Obiro hosted kamoro ni Club Whistles. Koro Luo Comedy Night ni Jalango kanobiro to I went there to ask for an opportunity to perform because I was so confident being in University Mugigi High School plus I've been doing it on radio. So when I went there, I did my set. Apparently dongeni show katimorega ntie curtain raisers to main show. So I was given the curtain raisers section. Koro kane atimo curtain raising, samana ne stage e manager Jalango donje. No wago nyiro, mdomo bagi, there were so many people. Koro kodonjo, I think I did my best and he told Owago now, this guy manyane naka kwa kete show. Ndalogo notimo show moro ni Jalango with the money. So we worked on some few things and I joined Jalango with the money as a curtain raiser. Mondo koro one man wacha wamoro ji sama Jalango poko donje stage. So we did that until the end of the season, Marisho no. Then the show went on a break. Kuro that is now how I started stand-up comedy. Makuri chunge mbele jitigo show and then so samatimo stand-up ni radio beni kocha. Kuro samani wan radio to ina stand-up. And stand-up. So Jalango with the money had a lot of money. That's why it was called Jalango with the money. So I used to be missing. Kara school na defer. Yeah, I deferred so severally. I took 7 years in campus. Gimanone go knock out 2.5 years. But finally I graduated. So I have a degree. Erokamana inya Simi Kenya. Yes. Aneno ka producer wanyisa ni wadhi yueyo machuok. Onge matek. Ka waduogo to watie ki aneno ka bende penjo donjo kama thoth. Waikore gi kabisa. Dhano be osedonjo. Wadhi yueyo machuok. Ka waduogo to wadhi mana nyime gi chenro. Kamano. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Freddy kinda matimo mora. Sauti rumba. Chakadongo chunye maketo mora. Freddy duolo momiya pidha. Kendo matino mayudo romo gi ngimana. Ano matino mayudo romo gi ngimana. Owagelea. Freddy Madisco Sailo imuso no kothi uke Vitaki Basauti Yo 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 Atimokinda Freddy Jakadongo Atimokinda nyatiga uorega nyago Atimokinda nyatiga leachara Atimokinda nyatigi beki Freddy kinda matimo mora Freddy kinda matimo mora
chaka dongo chunye maketo mora Freddy duolo momiya pidha Kendo matino mayudo romo gi ngimana Ano matino mayudo romo gi ngimana Owageleya Freddy owagimasi Jango mawuoka dongo Chris Bodi Jaboro Wapi Malik Jamal Niteketenya tigile Omino nyadudo Teketenya tiga diambo nyatigile Wapi Mokratego Tichiteketema di jango manyatigi Ruben Jara Onge kamorido jango manyatigi masi Onge kamorido jango manyatigi tabu Tiche dwaro kinda nyathiga diambo ganyango MC Onyulo Tiche dwaro kinda nyathiga uore girosi Musdani Kumondi Tiche dwaro kinda jakadongo Freddy kinda matimo mora Freddy kinda matimo mora Jakadongo chunye maketo mora Freddy duolo momiya pidha Kendo matino mayudo romo gi ngimana Ano matino mayudo romo gi ngimana Owageleya Freddy achaka dongo Jango mowagimasi Achigo wuda dori janyamware Wapi jakere chomaika Lady Anyamumbo nyakoyogi wapi Lady Atawas Black Albino Imoso no wino ken Kiparo tiene nyathigileyo Kiparo tiene nyathiga diambo jara Kinde mana donje ngoma nyathiga dongo Diere mana donje kum nyathigi beke Ng'enyo siepen wacha kongo nyathiga tieno Ng'enyo siepen wacha kongo nyathigileyo To ng'enye noringo thum nyathika dongo jara Osiepe ng'enye noringo thum nyathika diambo ganyango To anatimo kinda jaka dongo Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni kendo janeno mar Chuny Onagi TV kidieny eri mar ariyo mabende wan ka gi Simi Kenya. Wacho ni kidieny ero mogik. Aneno kanyo nitiere jogo eko mabende osedonjo e chenro ka aneno awacho kanyo Charles Luanga awacho kanyo ni well tuned in with my wife Jacqueline Kwamboka pamoja na wewe. Aneno kanyo Chieng Calvins wacho kanyo ni mosna wendo Simi Kenya to an gi penjo moro kode wacho kanyo ni mosna Simi Kenya to an gi penjo moro kode ka chenro mane en godo chenro mane ma en godo ne our talented youths manyalo konyogi e ngimagi makiny. Erokamano. Aneno kanyo Mondi Jarwe awacho kanyo ni tuned in from Eldoret town. Mokwongo mosna Simi Kenya. Amor gi chenro meke kendo puoch gi pak ne Simi. Kindly Gerald ask this to him. An gi penjo na Simi ni to en okenge mage moketo ma onyalo konyo godo upcoming artist man gi talanta kaka comedy kata jawa to onge gi nyalo. An gi talent mara jawa music, but due to lack or low capital or resources I can't manage to show up my talent. Bende nitiere kaka onyalo support. Meanwhile amor gi chenro. Aneno kanyo nitiere jogo eko bende makoro wan godo kae.
Aneno kanyo Elvis Owino wacho kanyo ni Mai Paul, aneno kanyo Ameda Japrado, mano iwacho ni Jangolo. Wacho kanyo no osedonjo chenro chon. Aneno Dira Hesbon, wacho ni Thumno Toya. Aneno kanyo Mondi Jarwe wacho kanyo nasemolo kaka pile ka antiere Eldoret Town. Kindly ask me that my question. Carol Equity wacho kanyo ni Mos Nasimi. Aneno kanyo Min Moro wacho kanyo ni niko ndani sana. Aneno kanyo penjo ariyo madongo. Wacho ni ere kaka tanga koro konyi talented youths mantiere sani. Wacho kanyo ni Musna Wendo Simi Kenya. To an gi penjo moro kode ka chenro mane ma en godo ne wa talented youths manyalo konyogi e ngimagi makiny. Mana kaka nasekoni youths, talented youths nigi opportunities mathoth, but wan gima watimo en ni wanyalo mana miyo ni platform. Pesa mwanyalo miyo ng'ato malong'o onge, kata kuwa mii pesa kwanya mii godo pile. So the best thing ma anyalo timo en ni wantiere gi talk show Itsimi Kenya. Wanyalo luongi kanyo wanyis jopiny ni intiere mondo jopiny ong'eyi, joma nyalo koro mako badi obedi, joma nyalo ting'i malo bende obedi. To bende wantiere go Onagi Show. Onagi Show en kama koro itime performances. Wan gi comedians, wan gi jothum ma wakelo mondo mi otimre nade obedi o join wa kanyo ero perform. Koro sama mabe timre bende wanyalo kendo timro to nade mi opportunity both upcoming comedians and musicians kich waluongo ga auditions ma kwasewuoki wasani mekwa ma Nairobi to watimo auditions ne curtain raisers. Koro sama itimo ma ibro timore nade yudo thuolo mar interact gi ji, yudo thuolo mar perform ne ji. Through that kitimo maber ka in talented adier tibro yudo kendo ka opportunities chako wuok kanyo ero. Koro that is the best we can do for now. Kamano. Ero kama na inyapa ni mano eri duoko aneno ka ntiere koro Mai wacho ni jathum. Mabende talented to wacho kanyo ni koro nok mar omenda. Koro miyo ok onyal nyiso talanta mare. Penjo ni bende nitiere kaka onyalo support. Mana kaka senyisi, wan pesa manya miyo ng'ato tuonge. Gima nyalo miyo ng'ato en platform mar mondo miyo yud pesa kuom joma nyalo konye. Ka nyisi nadwa miyi pesa, okay sawa. In gi lak mar omenda, kawuono miyi 20,000. Kiny ng'ama dhi miyi kata kinyana baadhi chaka miyi kinyno. Koro kinyno ero ka okosemiyi to nyiso ni dhi dok kama ni intiere. But ka ng'ato miyi platform chalo nam. Ng'ato ka wito dhi oketie nam. To koni bwana, kae kama rech nitie. Koro lupi. Koro itiyo gi gima in go. Ka in gi pala ichuogo rech. Kinyamako rech gi lweti timako. Ka in gi low imako go. So long as ni in ka iwuok e nam kanyo tiwuok gi rech. So the only thing ma wan wanyamiyo ng'ato en platform. We thank God if with time Nyasaye osemiyo wa jo winjo kata johera magwa mathoth makwa kelo ne gi ji to ginyalo mako badegi. So sama wakelo ni ng'ato, sama wakelo sama ang' waluonge e talk show kata wakete Onagi Show. Onagi Show wabro kete to wabro chule, yes. But gima bro timo kanyo ema bro konyo ngimane from the day after tomorrow. Kamano. Ero kama na inya Simi Kenya. Ka wadhi mane Onagi Show matin. En ang'o omiyo ni chako gini eri mabende iluongo ni Onagi Show? Onagi Show kane pok corona ochakre, natimo ga comedy show moro Kisumu ka. Niluongo ni Untold Look Comedy Show. So it used to happen twice a year. No, 3 times after every 3 months. Koro nwajatime kadu iga chakre gi chunyi iga to gika iga rumo. So it was a comedy show mane waluongo comedians, audience, nini, but nwaluongo ni Untold Look Comedy Show. So Untold Look kan wachake, so it was a Kiswahili and English, like all languages. No specific language. Koro kane corona obiro due to self distance and all that, social distance, koro nwachunge. Koro remember ni kana chunge to diere COVID ni ema kora chako time interviews. To most of guests actually all my guests ne gin Joluo because I focused on the Luo audience. So through that time brand mara no dhi modongo very fast as compared to what I had before COVID. I can tell you for free, thoth ji ong'e after COVID.
in as much as nina I was on radio online doing my things before, but sama koro nachako timo interview, koro majority of joma nong'eya gi gin joluo. Koro kane covid orumo ma koro ji ne nyalo chako kunore, to naamua duogo koro untold cha, but to our Luo people, to my Luo fans manogera through covid, and to our Luo people, and the synonym of Luo is Onagi. Koro mano me wachake ni Onagi show. Erokamano ahinya, aneno kabisa koro dwano mawa wang'wa matin. Lakini kapok watieko, gin ber mage makoro kaka Simi Kenya, nikech mano is the brand. Yes. Bende koro iseneno, nikech waneno kanyo ka Simi Kenya ne anyawachi nochako ka ng'ano ero mabende riembo pikipiki. To sani to okiriemb pikipiki. No, sani oriembo gache. Sani oriembo gache. Onyadhi mool fuel mare. Machingeni ni olo fuel titing'o ng'ato kechake yud miologo fuel. Sani tiolo fuel ni. Gin ber mage mabende iseneno kaka Simi Kenya? I think so far ber maseneno ok tin, ging'eny, kendo anyalo nyisi ni through art, gik mwatimo through art, this media entertainment and all this, Simi osetimo gigene mopogore opogore. Adak kawuono angima, anyalo chiemo, anyalo timo project na moro, anyalo konyo bende dala kacha matin, winjo, anyalo timo gige na moko achiel ariyo, at least ngima dhi mbele through this art, maok an kamondika onge kaka nasenyisi. At the same time, an gima nyalo koni an through media, an ing'eni okatimo media in campus, but through media and entertainment, I've been able to do my own things, to live well. Ok na chandora to be okawinj maber, lakini chandruok to kachandra, but ngima dhi mbele maber. Wanyalo, we can provide for ourselves, we can take care of ourselves, we can buy one or two things, we can live like any other person wants to live. So far so good. Erokamano ahinya. Iwacho ga ni kamoro amora mabende koro nigi ber ok kos rach. Gina chiedh nade mabende kaka Simi Kenya ikalie? Yeah, first of all, another thing I think my brand has really helped me with is what we call social network. Social network, somebody may not give you money, but through your brand, somebody can make you get money. Winjo. Ng'ato nyalo biro nyisi ni bwana, ng'ane ne dwaro ng'ama nyatimo kama to ine mang'eyi. Ng'ani ok omiyi pesa, but kumoteri cha idhi yudo pesa. So I think through this I've also networked with so many people, and the best capital in life, the best and the biggest wealth in life is social capital. So I think it has also built my social capital to some extent that is more useful. Now back to your question, disadvantages. Disadvantages ainya and number one, any assumption in that our fans sometimes assume that we are not ordinary people. Winjo. Ng'ato koneni to chal ka gima oneno ng'ama ok kawaida. In kako dwani wuo kode, kako dwani treate, kako dwani mondi reason, yeah, ineno. Maybe ng'ato nyalo biro yudo ni onge ng'ama ok cham chapat goganda. Winjo. Samoro winjo jaki gombo chapat goganda. And then you just check in, di kata mana kibanda kamoro, kati di hotel kamoro. Ichama chapati goganda mos. Then maybe somebody walks in, maybe riemba piko kata enbe na ina ngamu customer. But because oyudi kichama chapati goganda e kibanda, mano is so awkward to them. Openjere ka koro Simi chama chapati goganda. Simi, bana imbe karinya biro ka. Why? It's just, you are just having a normal food, just like any other person. So, one is assumption. And then people assume that once you are a celebrity, you have money. And money mome yudo kaka most celebrities are so depressed out here. Kin yunjo ni kiangane depression otimonade. Kin niangane otimrenade. It's because the society is giving a certain pressure to people who are known, because they want to look at you as if you can never suffer. Suffering is everywhere. Everybody has a financial constraint at a given point. So give me pressure, no? So when you give in to that pressure, me wacho ni anini sani koro kanya idho matatu angne jine ni athagora. Kori dwa chako tiyo gi Uber nikech ionge gari, ori dhi kaw gari matami timronade.
chulo. Kata itiyo gi Uber mamiyo kar kama onego itie kata mana gi 50 bob, koro idwa tiye gi 600 mondo mi kik ji nyieri. Ineno. So those are just some of the few challenges my people who are in the public eye face. Pressure and assumption. People assume that you are an extraordinary person. We are just normal people. We are just there to entertain you guys. Another thing, we are not as rich as people think. Yeah, we also have our own life. That is what people don't know. People don't know how to differentiate your personal life. In koro giokiani ntiere ng'at moro mani oko kucho gima lendo. Sama ngiwuok oko mar studio ni, you are no longer jalendo. Nikech koro kile okibiwuotho ti idho gari to in jawinjo na kamoro mora, you won't do that. So at that point you are not jalendo. You are now the ordinary Kenyan citizen out there. Sama ng'idha piko moro, sama ngiwuotho oko kuchocho. But now they will not think like that. Ng'ato biro romo kodi kata kinyiewo nyanya. Maybe pod in miuni. To chak man, bwana igori noma bwana. Yani ndiangi bi nyiewo nyanya ka bwana. Sani onego nyiewo nyanya Naivas. So you know those kind of little pressure. But we thank God that we understand the dynamics because we grew through the process and samoro mago kata timore. We overcome, we just know it's life. Come on. Erokamano ahinya Simi Kenya, aneno ka wadong' gi dakika koma bende romo 4. Ko dakika 4 gi wachni no eromo gi ntiere rowere go koma bende dala kucho. Mane gi talanta. To kaka iwacho ni chako gapiko. Gibe koro sani gine apiko. Kendo kanye makoro ginyalo survive iwacho ni in first born, gibe gin first borns. Tire jomoko ma bende koro chunygi osetho kendo giwacho ni gini ka koro tek kama. Koro ma ok wanyal, jomoko yudo kadere, jomoko bende chako kwe, lakini wach mane ma bende koro di nyis jogo eko mane dala kucho. Gik moko abich. Prayers, hustle, loyalty, respect, never give up. You understand? Prayers, hustle, loyalty, respect, never give up. Nyakibed ng'ama lemo. It is the biggest and the only sword we have in this world. You must be prayerful regardless of the situation. Kati winjo maber, kati winjo marach, kati kawuni thagori, kati yudo, kati koso, make sure you pray. Hustle, nyakiti matek. Nikech onge mabiro mayot. Nyakiti matek. Winjo. Loyalty, nyakibed ng'at ma okandhoga ne gimoro amora moluori. Nyakibed ng'ama is loyal to everyone and everything around you. Ka ng'ato miyi pikipiki ne ni bwana riemb na pikipiki ni, ikelna siling 200 per day. Don't go missing. Idwa kelo 200 e juma. To nuwinjoru ni kelo 200 per day. Winjo. Respect, nyakiluor gimoro amora mitimo to gi ng'ata muluori. Anybody around you and anything around you, you must respect them. And then you don't give up. Kata tek, kata yot, always have hope that tomorrow will be better than today. Come on. Erokamano ahinya janeno marwa, mano ne wawuoyo gi Simi Kenya. Yes. Kaka ng'ano ero ma bende nigi brand ne, ng'ano ero ma bende iwacho kanyo ni miyo ji nyiero. Ada wuoyo gi Simi Kenya matin kaka ja Kenya. Sani waneno ka koro weche mag ushuru ni malo. Kendo gik moko medi sana kiani ineno nang'o aneno ka Migosi Ruto nowacho kanyo ki anonyiswa notiyo gi milion 200 madhi e piny noero mar Amerika. Ento wacho ni pesa mano tiyo go en tin ne milion 10. To waneno ka sani Gachagua nowacho ni kok unyal nyiewo mkati to chamuru kangumu sani waneno ka mogo med beche, mkati med beche. Kiani wacha ng'we uchumi ma Kenya masani. No, as we speak right now, every sane Kenyan, ja Kenya moro ma wiye ler, bro nyisi ni the government imelemewa. Because this is the second year. These are things, these guys promised us a lot of things when they were coming to power. They had what we call the plan. But when they came into power, they realized running a government is not like running family affairs. You understand? So, gin joma ticho se tamo timo. Ticho se tamo gi atama kabisa. Koro gin jok ma gimanyo gima ginyalo mana wacho excuses. They give excuses every day. Mara nege yudo kofas ni no. Mara the previous government. And you wonder, ni previous government ni who was the deputy president?
Who was the majority leader? Who was the head of the budget committee? All of them are in Kenya Kwanza, but they keep blaming the previous government. Magine mane gitele. Mano nyisi niya, the moment may winjo ka ng'ato chiwo excuses molo tich, mano ng'ama tich oseiko. And gima duane mandanyisi mana kaka nitie jatenda moro nitie ni Willis Otieno. Willis Otieno wacho pile ni kawuono kopo ni winjo rem ne kaluwore gi sirikand Ruto, nyiso ni kiny to koro ni winj rem moloyo, because what they keep giving Kenyans is pain every day and more pain as time goes. Manyiso ni kopo ni kawuono iwinjo rem e badi koni, bishwa ni kiny ni winj rem e lweteni te. That is what they do best. Sani rino dhi loka iwinjo ka ji wacho ni ndege no kawo gi milion 200. En owuon obiro wacho nang'owa, ndege no kawo gi milion 10 kato osiepwa moro omedowa milion 10 mondo kawnwa ndege. Ndege no kawo gi milion 20. Bing'eyo ni katiba ma Kenya ok oyie ne ng'ama ondiki gi sirikal. President en jatij sirikal. It's a government servant, is a civil servant mondik gi jopiny sirikal. Ok oyie ne ng'ato kawo mich kata gift mora mora makalo siling 20,000. Makitimo mano to it is punishable by law. Ma as we speak, en ng'ama nonego bed ni ok president kuom kawo mich no. Iwinjo? Mano is article 76 of our constitution. Mano kata mana Willis nyocho explain maber kabisa. Ineno. So some of these things, the government is clueless, it is rudderless, it has no idea, and that's why they will keep telling you ni mogo sane 140, lakini jadi machame kama ene 140, jadi ma struggle mondo yude. Nothing has changed. Things are getting tough every day. So we cannot lie where we are seated, whether you are supporting government or not. Life is tough for Kenyans, and their tax measures are ridiculous because they don't make sense. Na tunyisi nika okinya chamo mkate ticham kangugu, nika okinyal madho chai mukete skari timadh dubi. Is that why you elected? Mano baba unyisi ya ot niya niko okinyal timo mati timma. He's giving you that option. Is he a good parent? A good parent should give you the best life that you need, and that's why itingeni ande a good parent mean no me good life ni to no kindiko ne barua mundu onyuoli. You found yourself there to kuro ngami gone kura mi yiero to nyisi ni itim kaka berni. That is not good. So as we speak right now, all these guys should have gone home as early as possible because life is getting tough. How many businesses are closing every day? Every day everybody. Businesses are closing, people are dying of hunger. There is no government measures that is aimed at making or giving people a better life. Erokamano mano iluongo ni Simi Kenya maja Kenya. Yes. Mano kuro Simi on wuoyo kaka ja Kenya. Erokamano aneno kanyo jafwambo Lorino Bonyo wacho kanyo ni watching Simi Kenya live from Kisumu. Thank you. Aneno kanyo Tashli Kendi wacho kanyo ni following from diaspora. Inge kuma diaspora ntie. Nyaera malewi. Iwacho ni mago jokorgi jaluo giri koro ni diaspora. Kamano. Tashli erokamano wangeni ene mano diaspora ngeni Kisumu ntie Europe. Ntie diaspora. No gin diaspora malo. Inano kidhi Nyaera. Mambo Nyaera, Watorego gini. Watorego koro diaspora. Watorego border. Mano koro Busia maro micros go. Idonjo kuno. Then kichaki dhi koni kichopo kuchilo nango. Rabuor. Bende is another diaspora kidhi nyaka Ahero. Koni be kichaki dhi kichopo Kisian. Uri koro jo diaspora kocha. Wacho diaspora. But koro uni jo diaspora machalo jo China. Kech gik mochamo gin gik mok cham koni. Ng'egi. Erokamano ahinya aneno ka twak wa gi Simi Kenya kodhi mbele. Ano ka wacho ni nitie joma chamo ndiek. Apoka wacho mani gin koro gik ma gineno kaka wan koni wacho jo chanja chamo thuol jo chanja. An be an mana wuod seme ok aja seme.
okine dong'eyo ka gisechako ringo thuchegi. Aneno kanyo Ameda Japrado wacho kanyo ni budho ber mos na Simi. Akawo kabisa jagoma. Erokamano ahinya Simi Kenya kuom kawo thuolo mari Yes. mar limo Chuny Onagi TV. Kamano. Wawacho kanyo ni gigi gin gig joluo. Kaka ibe neno ni idwa promote joluo. Yes. Ichako Onagi Show. Kamano. Koro koni be Chuny Onagi TV koro be wang' jowi no ero mabende dwa promote joluo. Kamano. Erokamano ahinya kendo aneno kanyo kochopo saa 10:04 apani sawa waloso e yono ero makare. Wadhi maber. Erokamano ahinya janeno marwa mabende ne ni kodwa jogo eko mabende oro ote. Jogo eko mane nigi penjo apani Simi odwoko e yo makare apani Simi yudre social media. Nitie jogo eko mabende ang' dwa chopo e auditions ma next mara Onagi Show. Akia ni kinyalieko ne gino dhi bet kune waneno ka ne un Siaya. Ne wan Siaya, dwe mar 7 wadhi bedo Nakuru, dwe mar 8 wan Kakamega, dwe mar 9 Eldoret, dwe mar 10 Migori, dwe mar 11 Mombasa, dwe mar 12 Kisumu. Koro ka ng'ato neno wato en machiegni gi kuond mawachogo, to gi dwe ma wawachono onyalo chopo. Auditions wajalando ga e Facebook page mar Onagi Show, gi Instagram page margi, gi TikTok mar Onagi Show. Onagi Show nigi accounts gi kien. To Simi Kenya an bende an gi pages ga social media everywhere in Simi Kenya, SIMY Kenya. Emachia. Yes. Wiki will get mare. Simi Kenya. So you can follow us, share with everyone our contents, invite people. Kata mana samoro maybe ng'ama nigi talent ok oneno, but ng'ama oneno ong'eyo ng'ama nigi talent. Ya inyalo paro ne inyalo iso gin bwana neno ko lando audition moro ka to aparo ni nyalo time dhiyo mondo itimri nade iyudo thuolo no ero. Kamano. Erokamano ahinya janeno mar Chuny Onagi TV kuom riwori kod odhiambo ma kawuono. Chenro ni eri mar budho makare. Mabende kane wachako kanyo ni tai koda nyadendi Lorino Bonyo kachiel koda Violet Adhiambo ka koro ne giweno ne gilengre nwa mana matin. Kamano. Mondo mi koro wabi wadonji ka twak bende odhi e yono ero makare. Wago erokamano ahinya. Koro watieko mana chenro ni eri. Aneno kanyo ka jo diaspora. Owacho ni kata kapok odhi to soma. Wacho kanyo na wuoro pare. Nyera piny maber moting'o joma pachgi leo sana. Ano kabi wuoyo. Nyaka sani an gimoro amora muwacho abiro yie ni it's okay, giting'o joma pachgi ler, en piny maber kendo ok wapinggi. En mana niya adhi nyise in boss. Erokamano ahinya janeno marwa tudri kod odiochieng'no ero makiny kama ne taye chenro ni eri an Gerald Bonyo. Asante sana everybody watching. Special event coming up. Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai nyikwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against
gender based violence to gi mamoko. To magi duto iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Crazy monkey. Apesi nyama mkali. Apesa yudo nyati maler kwande mora. Apesa yudo nyati maler kwande mora. Wodu kinyo nyati ni ler kwande mora. Wodu kinyo nyati ni ler kwande mora. Nekwaro bunge nyati ni ler kwande mora. Nekwaro bunge nyati ni ler kwande mora. Munyama yudo nyati maler kwande mora. Munyama yudo nyati maler kwande mora. Cinderella chung to chwako chai. Korwako sikati terwako tai. Mitakolungore tirende te chwanyore mitakolungore tirende chwanyore Namalo ionge nyiri duto imayo kompe. Namalo ionge nyiri duto imayo kompe. Aweyo nyiri mawuonda, aweyo nyiri mamada, aweyo nyiri mabima, aweyo nyiri maweka. To timbe magala kubulusu, sero mamanya manya kubulusu, kongo ginjaga njaga kubulusu, mago aweyo te kubulusu, beba weyo te kubulusu, super weyo te kubulusu, timbe magala kubulusu, sero mamanya manya kubulusu, kongo ginjaga njaga kubulusu, mago aweyo te kubulusu, beba weyo te kubulusu, super weyo te kubulusu, dosa weyo te kubulusu. Hey. Manoja class 3 koroma koich. Kasto winjeka kondikone boyfriend barua. I see the stomach you gave me has subtracted me from school. Now I'm forced to sell sugarcane at the tip of the road. And when my father catches you, you will get the cane that you don't know their mathematics. And the boy wanted to return. Mano crazy monkey. Engineer Maduong Kisumo. Barmango Bato Inging Mama Mokana Motinga ya Isale Sale. Baby oh, inego gachuga kidiga kulo. Dendi oh, inego gafiga itwe yoguro. Imiyoga pile gimonyo lau. Indisori dendi oromo lau. Imiyoga pile amani. Kata mudo lil taduari. Silim smile silim. Ni silim welling. Kirip light tawin. Ni silim smile silim. Ni silim welling. Kirip light tawin. Namalo ionge nyiri duto imayo kompe. Namalo ionge nyiri duto imayo kompe. Aweyo nyiri mawuonda, aweyo nyiri mamada, aweyo nyiri mabima, aweyo nyiri maweka. To timbe magala kubulusu, sero mamanya kubulusu, kongo ginjaga kubulusu, mago aweyo te kubulusu, beba weyo te kubulusu, super weyo te kubulusu, timbe magala kubulusu, sero mamanya kubulusu, kongo ginjaga kubulusu, mago aweyo te kubulusu, beba weyo te kubulusu, super weyo te kubulusu, dosa weyo te kubulusu. Hey. Nothing buju, nothing fanta, nothing in the snack on, nothing faster, nothing buju, nothing fanta.
timo mora. Meda Jabrado. Halo Maro. Mawodu Kenya. Yaga. Amedu mina merio. Nyapega kinyi. Nyapega dama. Nyapega nduoko. Nyapega wendi. Sauti Rumba. Nyapega tonio. Achaka duoge pauni. Achaka duoge pauni. Achaka duoge pauni. Kawuna sungo mama. Kawuna lungo bebina. Kawuna sungo toto. Masi nyao genyao. Masi nyao genyao. Masi newa bayogo. Masi newa tugogo. Nyathina newa bayogo. Ni masi newa dakogo. Ni masi newa dakogo. Lakini dogo mamao. Atuechi dogo mamao. Nyathina dogo mamao. Miriambo mago mamao. Miriambo mago mamao. Miluma mago mamao. Porojo mago babao. Porojo mago babao. Porojo mago babao. Emo keto lavo. Emo keto lavo ajabe. Ondeng jaumi. Uchieng gudairuni. Steve Nyakwaragai. Celestine Nyagero mininyi. Otieno dhano nindo. Otieno dhano nindo. Saboro mere nindo. Saboro oche nindo. Saboro mere nindo. Saboro dhano nindo. Tomara gona simu. Tomara gona simu. Nyaseme gona simu. Nyaseme gona simu. Nameda nyoutio. Ameda nyougocho. Ameda nyoutio. Ichama chama kendi. Ichama chama kendi. Ameda maro kuecho. Ameda mara buoga. Ameda mara buoga. Nyaseme lango buoga. Nyaseme lango buoga jatho. Odhisi jakadiro. Abuya Nyakwar Kibaki. Prince Mako Keyo. Akiana bede nade. Ameda bede nade. Jagita bede nade. Ameda bede nade. Tonengo mogo medite. Tonengo mogo medino. Akiana bede nade. Akiana pidhi chiega. Akiana pidhi mara. Ameda gigo tama. Ameda gigo tama jawe. Akuom solo. Nena tabitho bengo marwa. Okinyo chogo. An jabando. Nimasi nyao genyao. Nimasi nyao genyao. Adwani nyisu babau. Adwani nyisu babau. Omanyi tiche Kenyaka. Omanyi tiche Kenyaka. Manyalo pidho mamau. Manyalo pidho mamau. Ni beta beta toto. Ni beta beta bibina. Ni beta beta mama. Okano konyo babau. Okano konyo babau jawe. Victor Marasiaya. John Otunge Wadiseme. Chuor Nyarongo. Kevo Woodgame Yala. Benta min Jawuoro. Nusiko gako yanya. Nusiko gako yanya. Nusiko gako loera. Nusiko gako siema. Nusiko gako landa. Nijaka dianga loya. Nijaka dianga loya. Nijaka dianga loya. Tomara dhano lore.
nimara dhano lore, nimara dhano lore, nimara oche lore, kajaka dianga loya, kajaka dianga loya, weura o mutoga jawe. Mjinga pielo komiwan, raura chiomuga, glindra mugi nyanya kach, kolo wod bondo. Saboro dhano nindo, saboro dhano nindo, ameda dhano nindo, ameda dhano nindo. Tomara gona simu, na meda nyudio, ameda nyugocho, ameda nyugocho. Di chama kendi, di chama kendi. Ameda maro boga, ameda maro boga. Ni maro makawunoga, ni maro makawunoga. Ango makaratimo, ango makaratimo, ango makaratimo. Adwani winja mara, adwani winja mara. Nituko pesa kiaga, nituko pesa kiaga, nituko pesa kiaga. Ni mago neko puonja, ni mago neko puonja. Ni kwano neno puonja, ni kwano neno puonja. Kisungu neno puonja, kisungu neno puonja. Lakini tuko pesa, neko puonja mara, neko puonja mara jawe. Ameda loko toma, jawera loko toma, aloko toma, ameda loko toma. Lakini aluro meregi, ameda loko toma. Bari wunya seme, mayo. Body Bari mia G-Time Unix Sound City Studio. Midomina dhiamba na gocho Kisumu, midomina dhiamba na gocho Kisumu. Omosh wod nyakosa, Simbo mina kota na uweyo gimeri. Midomina dhiamba na loso githano, to mama unena na puonjo godhano, to mama unena na puonjo godhano. Ngamukendo nyari we luongo ni punda, ngamunyumo nyari we luongo ni punda. Kata podo manyo we luonge ni punda, kata podo manyo we luonge ni punda. Kata onge nanga we luonge ni punda, kata onge nanga we luonge ni punda. Kata onge woche we luonge ni punda. Maranya kodonge maluonga ni punda, maranya kodonge maluonga ni punda. Sama koso pesa to luonga ni punda, sama oro pesa to luonga ni oche, sama oro pesa to luonga ni oche. Hawi loyo rieko apime ni emaro, hawi loyo rieko apime ni emaro. Reko loyo teko apime ni emaro, reko loyo nyao apime ni emaro. Aworo weche singo mariwa gi mere, aworo weche singo mariwa.